Kama challenge jochithi thebuo chendo nendo mari Universal Health Coverage machok UHC odiochieng' nende makawuono ne obago ng'anyo mar tipo oko mar apisi nendo mar migawo mar thieth kata afya usa bure Nairobi gi kwedo piny owacho kuom rem mar chopo singo mabende ne osingo negi ka gitwako jofwambo giyango ni gisebedo ka gitawo chenro gi kuma thieth kuom thuolo mar higni 6 nyaka gi kinde ni endi kendo pok omigi orak nendo mongirore kanyagala koda chudo mabende gidwaro. Inyalo paro ni ne gichako thiedho oganda higa nendo mar 2020 bang' muoch mar midhusi makoch mar corona nyaka gi kinde ni endi ka bende giyango ni pok ondegi kendo sach gi en manendo makidam ka piny owacho bende nowuondo gi keto bang'e otamore chopo singo makamago ka giyango ni gibiro mana bedo kata dhi nyime ka gimedo bago ng'anyo nyaka chop piny owacho winj ywak gi. The Employment Act is very clear. Yes. Work of equal value must attract equal remuneration. Yes. We have not been getting equal remuneration. Yes. Our terms of employment are poor. Yes. What we want is simple and clear. PNP letters for us to continue serving the Kenyans because we are not children of lesser God. The monies for the UHC were factored as a condition on what? Grant. Same as conditional grant. Are we conditional grants? We are not conditional grants. We want that money. And what we are saying today to Parliament, as we move to Parliament from the Minister of Health, that money must be factored in through the equitable share. Because we need to make sure that we refund that money for posterity beyond 2026. Comrades,